Jodole kuonde lala mopogore opogore pacho kae ochwalo kwayo margi ne jopiny e kinde ma moko kuom oganda chano dhi e ng'anyo mar 10 mar Sabasaba odiochieng' makiny. Moko jiwo jopiny mondo mi othegre gi ng'anyo ka riwruog kanisa NCCK to nyiso obila ni kik muomre e rakruok gi jong'anyo. Lina Beta ntiere kod ler. E kinde ma moko kuom jopiny chano dhi e ng'anyo mar 10 mar Sabasaba, riwruog jodolo e pacho ka NCCK ochwalo kwayo margi ne obila mondo ochiw arita ne jong'anyo duto machano wuok oko. E ote moketi gi jakom NCCK Reverend Elias Otieno kod jagoro Canon Chris Kinyanjui, gijiwo obila ni okaw okang' ne jonjore mosebedo ka rocho kwe kendo kelo masira ne jokenya e kinde ng'anyo. E kanisa ACK All Saints Cathedral Nairobi, jadolo Provost Evans Omolo to okwayo jopiny machano wuok oko ne ng'anyo kik tim timbe manyalo miyo obila ti kod teko mang'eny. Bende ojiwo ni maki jogo maketho chik kendo kik chwadgi kod magina. Should certain people choose to go out to express maybe their displeasure in demonstration, we want to ask them to refrain from destroying property or provoking the police officers or invading any government installation. Whether gazetted or captured in the Constitution or not, government installations need to be protected. Whether they're police stations, whether they're government offices, please adhere to the provisions of Article 37 of our Constitution, which provide for peaceful demonstration, but also lays responsibility on anyone. E kaunti ma Migori, e kinde romo mane okelo jokanyo mag kanisa kod jokanyo mag bunge la wananchi, ginyiso rowere mondo obi odhi nyime kod tijegi mapile kendo kik dhi e ng'anyo e odiochieng' Sabasaba. Kuyie ojende peduru na kaka nubedo gi kwecha numoro wakendo nwalamu numang'eny ahinya akwayo ni wa maintain uru peace kaluwore gi program mar kenjwa Sabasaba ne sikuku gi nokelo kidwaro wach mar multi-party. Kata kamano multi-party nyocha nwaseyudo. Koro wakwayo ne Sabasaba ma Monday ng'ato ka ng'ato otimna tijene. Jakom mar riwruog kanise ma Nyanza Archbishop Dr. Washington Ogonyo Ngede koriwre kod jadolo Philip Obuya bende ogolo kwayo margi ne rowere kod obila mondo orit kwe e kindgi. Kata obedo ni jopiny nigi ratiro mar dhi e ng'anyo, to onego bed mano mamuol kendo ok giketho mwandu jopiny. Kwayo jokanyanam ni kuom ng'wono mar Nyasaye wadhi e maandamano to kik waketh mwandu mag jothurwa, kik waketh duka mar ng'ato, kik waketh ohand ng'ato, kik wadhi e station mag polis mag sirikal mondo wawang' jowadwa. Ka wachumoko matek to jopolis ke mubiro dwaro bang'e chien shida ni kama dhuom na jopolis to biro konya. Koro ka onge kamoae ok onge ko biro konyo. Kwayo nyithindwa ni ka kiny wadhi e ndara ni poni iwuok ni dhi e ndara to bed peaceful, obed ng'anyo mar kwe, kik obed ng'anyo mar ketho mwandu, kendo kik obed ng'anyo mar wang'o police stations, kik obed ng'anyo mar nego polise wa. Mano kwayo ma antiere godo kuom kijende wa. To kade nyalore to nikech sirikal marwa noseluongo ji mondo mi wawuo. Lilian Abeta, Ramogi TV.